Nairobi. Riwruok moko mar piny owacho mar Independent Medical Legal Unit IMLU ochako kampen mar lando kwee motelone yiero maduong' mar higa mar 2027. Kaunti ma Migori en achiel kuom kaunti abiriyo e piny Kenya ma itime kampen no. Jafwambo marwa George Juma miyowa ler. Koko ma osebedo kawuok tok yiero pacho kae pok orumo e pacho oganda mathoth, to ahinya e pach jogo manedo lal kaachiel kod hinyruok e yiero mosekalo. Aseneno matek nikech ahero siasa, to nikech wayiero ka chunywa mor to waneno madhara mar yiero. Sababu sisi wenyewe kama Migori County ama Suna West constituency, watu wanaelewa vizuri sana ya kwamba wakati wa uchaguzi hatuna amani kabisa. E seche moko kuom oganda manodo hinyruok kod lal mar mwandu pod manyo ratiro, luoro nitiere ni dek yiero maduong' mar higa 2027 bende dhi bed mano mag koko kaluwore kod liet mar siasa ma osenenore e kaunti ma Migori kod Kenya mangima. Joko moko miwinjo ka wacho ni gichako kampen chon, mano en ranyisi ni 2027 ka ok wawacho wach mar koko tok yiero ni to pod koko biro bede. Waneno ka sa asaya ma wadhi kata liete nyiso wa dalili ni siasa dhi hinyowa kendo. Omiyo nwakwayo serikal nowuogi mondo one kaka konyowa mondo ji katimo yiero tim gi kwee. Tutakuwa tumechagua uchaguzi vizuri, baadaye matokeo inatokea mengine tofauti, hatuna amani kwa nyumba. E okang' mane ni koro kwee obede pacho kae kinde ka kinde kaachiel kod tok yiero maduong', obede koro chano higa mar 2027 riwruogno mar Independent Medical Legal Unit kata IMLU ochako chenro mar puonjo oganda ka ginyalo nyayo kwee e kaunti abiriyo e piny Kenya ma oting'o kaunti ma Migori. We are each other's brother. This is your sister. But when the elections come, that is the time now you will start looking at your friend with another eye. Amos Mushiri riwruogno mar IMLU wachno gan mathoth pod nitiere kod mirima kaluwore kod midhiero mane gikale bang' yiero mar higa 2022 kod higa moko ma osekalo, kendo ber ka imiyogi puonjo kaachiel kod hocho mondo mirima orum. You will meet people that are really traumatized, but we are helping as IMLU and also we are cooperating with other agencies in the country. Mushire wacho ni piny owacho ka okalo kuom lipodno mar NADCO onego ng'e kaka jogo mane ohinyore e kinde yiero ma okalo nyadira tichgi. We are really waiting to see what they mean by the audit of the 2022 general elections. The violations that are meted to Kenyans, innocent Kenyans. You should also be talking about people that lost their lives. Nyochi waneno ka report nyocho gol mar jo NADCO. To report no kama japiny oketie manyocho hincha onge joma nohiny mondo chul. Maen osiko jokanyo mag oganda e kaunti ma Migori mawacho ni jogo mane oyudo hinyruok kod mago mwandu gi ne okethi yiero mokalo koro ywak. George Juma, Ramogi TV, Migori.